kapok ochopo age margi ma onego bed ni giyude. Nyakwara Mogejong wagoyo mos ahinya kuom tipo ma ok ni kare kanyo e kaunti ma Kisumu. Kata kamano waloso weche mag tudruok e yo makare. Kang waselose tangu wadoge kaunti ma Kisumu mondo wawinj ane ni to jo Kisumu wacho nang'o kotudore kod thuon wach motwake kawuono ma en puonjo weche nyodo e skul. Onyina bosa ang'adi e kinde ma bende ne wadhi e kaunti ma Kisumu. Bende apenji kache wacho ne kinde ma ipuonjo weche makamagi onego bed kod objective. Wanyalo wacho ni gino maduong' ma bende wacho ni onego bed ni dhiro wach mar puonjo weche nyodo e skul. En mar mondo mi oduok piny iemo hiu kaachiel kod landruok mag kute mag ayaki. E kinde ma bende chiwo puonj makamagi. Bende ber kipono ni nyiso nyathi ni yes inyalo bedo ni iterori gi ng'ato. To ber kipono ni tiyo gi raboyunga, ber kitiyo kata kod yedhe mag komo nyuol. Kose mano ponono biro miyo nyithindo chako donje weche mag terruok kapod gitindo. Erokamano Joyce. Mane omiya wacho ni nyaka wang'e ni to bende wariwore e objective. Mano janyuol e ot ka, kanisa, to koro gi the state, mano school. Nyaka wang'e ni to bende wariwore. An gadier ni janyuol ka janyuol mor mare en ni mondo mi nyathine obed bikira nyaka samotimo arus. Janyuol ma kama ok nyal nyiso nyathini in kogik e klas kisegiki higa 12 to koro inyalo terori atera kama kani utiyo gi raboyunga kata utiyo gi gir komo nyuol. Ok apar ni janyuol manigi gombo mar neno dongruok mar nyathine nyalo wacho wach makamano. Koro ang'o momiyo japuonj to dang' wach makamano ne nyathi e skul. Mano tiende ni koro objective ne opogore gi mar janyuol. E kanisa kacha chane to muma wachang'o e weche mag terruok. Nyaka sama koro gidhi e altar kacha ma giriwe ang'o? Arus. Kanisa wacha maber ni terruok en gino moyie mane kind dichuo gi dhako. Tiende ni nyako koro osewe jonyuolne, oseriwore gi wuoyi be mowe jonyuolne, koro gibedo dichuo gi dhako. Nikech kama pok otimore to pok gichopo e okang' mar luongore dichuo gi dhako. Koro tiende ni mano nyiso nyathi ni higa 15 ka inyalo riwori. Mano ok en objective mar kanisa. Ma ok en objective mar janyuol. Ere kaka skul to dwa bedo objective ne. Koro objective nyaka riwre. Koro mae mang' nomiyo wapuonj mowacho ni gima miyo wapuonju mondo mi ung'e en ni mondo mi ung'e ber mar chwech maru, kaeto ung'e ber mar ritruok. Ma ka ang' uchopo e keny, to koro un bende umor mar ritruok mane utimo cha. Koro puonjruok ni ema nyaka kete yo makare. Tabu bedo kopo ne miya ni mondo apuonj gima ok ayango maber. Gima aonge gi objective mare. An adwa natime nikech an e yor dwar. Kae kama ang' nokele pogruok.